Kowuok Kajiado wadhi Kisumu. Tend kaunti ma Kisumu koro yango ni gin kod chenro mar keto lwasi makare ne joket mwandu ahinya to mago mani kod teku mar ndiko oganda mathoth e tich. Maneja mar boma ma Kisumu Abalawanga wacho ni mano gibiro timo e yor neno ni joket mwandugo oyudo lesen mag ohala e yo mapiyo. Abala wacho ni chenro mag dongruok e sekta mar ohala Kisumu en mano ma imedo jiw kokalo e tudruok gi joket mwandu mopogore opogore mani kod riyo mar timo ohala. Ni oloso seche ma bende notimo limbe kambi mar tweng'o miluongo ni Dada EPZ mayudore e kaunti ma Kisumu. Koro wabiro limo wane kaka otiyo kendo wadwaro ni kwadok to wadhi lose kaka wanyalo bet gi partnership mar uniform mag jo inspectorate e city wan gi almost 300 staff mwadwaro ni rwako sede mag city wanyaga gi track suits mag nyalo loso mag games jokwaya gi revenue officers gi inspectorate mondo watwang uniform kata kwatung'ka wan gi Rotary training center ma Kisumu ma nyithindo ma train kuno odoro no team practical attachment margi kae. The cost of electricity also idho ndalo adek if I'm not wrong. Mae miyo contribution mag kata wan wabet piny waparo ni wadhi chulo jotich kose wadhi chulo stima pesa mang'eny. En kwayona ni ka serikal nyalo consider ka ginyalo regulate wach stima no maber mondo duoge piny biro konyo cost of production. Bet kae osekonya mang'eny. Nabiro kae ka kia tweng'o kabisa. Sani anyalo twang'o gimoro amora, anyalo twang'o shati, anyalo twang'o lep mon, anyalo twang'o lep dichuo, anyalo tweng'o anywhere outside this EPZ.